Oyaro kuna Ramogi juang machiegni. Wantiere ka chen mar mbako romo chako sani Teacher Beach mana kaka watime en kidieny ma wakawo thuolo kendo wago mbaka gi Rowere ni ngima to chal nade. Gigo ma otenore kod ngima ma sani kaka jomatindo mag kidieny mopogore nitie gik ma sani bende nyaka wachiwe duondwa. Nyaka Ramogi juang odiochieng' ma kawuono en rapar ni pinyno mano mar KCPE. Rapar ni en gimoro ma samoro kichiwoga, inya wacho ni en memorial, inya bedo kigolo neno ni to nobedo kod yo machalo nade. Anga konu nenda kawuono penj mar KCPE natime kendo natieke kata bang' ndalo adek mana kaka itime ka pile. Penj mar kwano, kizungu kod composition chieng' tich ariyo, chieng' tich adek kacha ne wantiere kod science, Kiswahili kod insha. Watieko kod social studies gi somo no mano mar CRE. Watieke maber kendo ne watieko gana nogo picha, jogo mane nigi jogi mane gihero negi ting'ore godo negi go picha ka ni onge ng'ati ne idong' kacha ka ineno ipenjori ni ng'ati bedo go e klas 8 nade jogi ne nigo akia ka jogi ben tiego karka kata kamano Nyako Ramogi juang wase mana chako ni mar wada mana paro gin gik mage mano sebedo kata katimore tainya pej ni mano mara KCPE notime yo machalo nade kidienye mopogore ipare e yo mane an duoko no wuok kadhi go mpira yodonga ano duoko kona ma yo duoko wuok in kanye antiere donga ibiro ota kakalo kona ni ero duoko ero se biro ka ora ne duoko ka oro obiro ta this school adhi ngiwe a list kora ngiwe mana kaka ji donjo mana mos one by one kaka ne igu picha ka gin kumora achiel ne giduogo mana ka iduogo mana mtu moja Nyako Ramogi juang duoko gine chal nade PM ne nitie sani be ni nyalo wacho ne dier PM nitiere makare kosa dhi bedo ka wawite arwaki ni machiegni chenro makawuono nitiere ka mar mondo mi watai chenro ni mabendo wakelo ni kantie ka kod nyawadwa nyinga Cleophas Oluoch jakisumo kanya kwar moke nyaka sango machiegni Sharon ngene iwewe mang'eny nagombo ni nyisa kata ni yudo maxed ngene mane mokiteko kide mane yudo duoko ni yudo maxed na gino mara ne de wacho koka mana ngene di nyis kosi nyalo nyiso abo wacho mane kine mabiro nakalo emomiyo ni naka you see me this way poch gi pak mana na higa man nakalo igni anya wacho ni sani igni moyo wa paga boro mokalo poch gi pak kokamano Nyako Ramogi juanga okinyi makawuono wabiro bedo kwa paro rapar mano mar penj mar KCPE igni osekadho 39 chakre ne KCPE chak e pachoka mane higa mar 1985 chakre higa makamano jopuonjre moheo milion 26 osetimo penj makamago an bende natimo penj makamano e skul primary ma area mantiere Bure Kisumo kanyo nakalo emomiyo dhi skul mano ma sekondar momiyo an ka okinyi makawuono kipenja max mana yudo abro bedo ka nyise inbox kacha kokamano waro kwelo montiere godo chale gi jawadu mano yudo 428 mano yombe penj Kenya te chieng' manyoro kata kamano Nyako Ramogi juang gi thoth mano kaluore kod duoko mabende gimomiyo Sharon wacho ni nokalo kendo nosudo kumoro nitiere piem moro manitiere karkacha mano e somo no mano mar KCPE abukoni gimoro mano time diere kanyo kane nyadendi moro kanyo bende nokalo moinga to koro ka oro success card to kona ni oyo Sharon gino ka paro to mere maloya kata kamano wadhi chaka ni chenro welo mochego ka Nyako Ramogi juang wan gi yawuot luo kod nyiyo nagi mabende wan go kar kae machiegni ure Ramogi TV odiochieng' ma kawuono koro wacho ni kata king'iyo kamera kata kuwuoyo kodi ing'iyo wakoni to wago mbaka maber koro kawuoyo David Oneya bedi odong' mana matin to idong' mana kamera ka jogi osalokore kar ka kata kamano ang'a miu thuolo mondo mi ulru ne oganda luo ang'e nang'a chakra koni kato Sharon ang' waduog koro kori koni mondo mi wakon oganda wani gin jok mage mabende nitiere e studio kinyi ma kawuono twak ma kawuono kama intie thuolo en mari ipakrie gi kama iwuoke gi kama ni some kama wawuoche ma KCPE kokiparo primary school mari awoni koro kawuono ang' ipare go kawuono kata japuonj mano puonji gimipare primary kacha iwache santi pakri mana mapio boda kachiel itim gigo duto Max kaka giwuondo wabende jo skunde gineno gineno gi ka jok mano kala karka achak mana buta karka korangi wacha nyingi pakri dalane kanyo tisomo school mane mar primary kaka wuono watimo rapar mano mar KCPE erokamano an iluonga ni Robert Anyona an wuodu Yoma Katwenga skunda mar primary en area school man wasomogo manie boma ma Kisumu ingena anene oka no chal na familia hapa no
wasomo this. No kinedball, no kinedgal. Bendo ng'eyo mana Edgar samoro. Ng'ina sebedo ka ng'iye tacho ni nanene ka ni Ramogi ka waromo gi ji mathoth. Area Primary School. Okay. Penji timo higni adi moka? Atimo 2004. E boma ma Kisumo. 384 marks mana yudo ndalono ama koro nadhi godo e school secondary. Erokamano ahinya. Mano ne ntiere mbele ni. Koro wang'eyo kinde ma Sharon time penji. Erokamano kuom lerono. Aya, Rose machiegni. Erokamano, nyinga Rose Olang. An nyar Homa Bay, Karachuonyo. Kamoro miluongo ni Alego Kamsel. An asomo Alego Primary. Ema time class 8 na. Max na yudo mang'eny ahinya. Kendo na bet namba 1 e school no. Pod gi pari ni ndika desk ni Rose was here. Na yudo 367 marks. To mano 2015. Koro kwane mana era ahinya lakini social studies kata to baga matin ni choda pile but not amore. Mano kene mana yudo 60 modongo na kala ahinya. Erokamano ahinya kendo machiegni ka unagero wadhi go mbaka e yo makare kaka sadi. Aya, machiegni. David. Chionad. Wachio maber. An gi nyinga iluonga ni David Onea. An nyakor Jimbo mawuok Kakola Ahero. Kuom school mana somo primary nen St. Agnes Educational Center, skund Osiany Okuta, the former Secretary General mar NAT. Ndalono an mane akale kwano e school kanyo. To karon mana gichopi kidofa. Ukale kwano. Kamano. Itieko. Asetieko. Erokamano ahinya machiegni. Cleophas kora koni bende antiere gi nyaronage achiel kanyakla kod yawuot Luo 2. Achak mana gi nyaronage Tifina machiegni. Awasoni Beth. Okay, ani luonga ni Tifino Gweno. An Naroyugis kumiluongo ni Kosele. To atimo KCPE na kumiluongo ni Oasis Complex Primary School. No ken school maduong but ne wasoma. Kendo Max mana yudo to akiani ubi umanye botent, top 10. But anyway, to komo ni chopo kuminti. Kuma chopo kumantiere sani and mana motivation. Yeah. Machiegni. Emmanuel Pakre. Erokamano Sharon, jokanyanam oyawre uru. Oyawre. Utio maber. Wachio. Iluonga ni Manuel Okelo. Manuel Okelo en wuod Kasgunga. Lakini wadak kamoro ni Awendo, Migori County. Koro an school primary nasomo kamoro ni Bonde Primary en e Awendo sub county. Actually nanga index 3 to nakao number 2 with 353 marks. Ne japuonj na mar Kizungu niluongo ni Monica Okech. Nupuonja maber mayudo Kizungu 79. I was almost getting an A plane. Lakini weche nodhi okethore mbele kono. Mwadwa edora e technical institution. To bedo kamano seche moko. Erokamano. Iwache yo makare. Nyakura mujang iwinjo ka jogi paro index number gi. Amu konwa ni uto maru bede uparo to kile gibende ne gibede yo machalo nade. Adaro kini machiegni Steve mondo mi imbi iulre na uganda Luo ipakrie kinde makoro wantie sani. Ayo yawre uru niko ya Ramogi. Ginyinga ilongano Steve Omondi Odiwuor. Steve Omondi Odiwuor wuod Karachuonyo. Kumoro ni Oyugis Homa Bay County. Atimo penj na mar class 8 higni 7 mokadho. To nada wuothe skunde mang'eny kinde go ndalogo. To Nyasaye notimo na ng'wono matimo penj e school miluongo no Bundo Consolate Academy. Koro Bundo kanyo mana timo e penj na higa 2016. Erokamano ahinya. Ami thuolo mondo mi pakri tidagi pakri. Koro kan awacho ni wach mogik to kichako duogo pakri. Saone. Aya, koro nyakura mogo jwang wacha ko mana sani mana ng'wech. En gik mage ma inyalo bedo ni paro kata par mane ma intiere godo e penyno mano mara KCPE. To sani anga chak mana gi koni Emmanuel kurka kori penj mar KCPE. Githuolo go duto higni 8 e primary. En ang'o miparo maduong' ahinya kawuono odiochieng' manyoro koro nochiw duoko mogik mano mara KCPE. Erokamano Cleophas. Mokwongo anyalo paro kana timo KCPE it was way back 2013. Ndalo no ne waero gimoro ni PM kata competition gi dho ngere. Ne wapiem mondo mi iyud max mamalo idhi e school manyime. To ne ok wang'eyo ni tok piem no to wadhi odang'o. Koro an gima nyalo paro ndalo no
it was all about competition. Ka wase PM to wang'eyo to ng'ane do max adi. Thagruok to ne nitiere mang'eny kabisa. Iyudo ka samoro kaka wan nodhi e day school, wan gi challenges mondo mi wachopo e class no, chopo gokinyi samoro stima gini gionge, to mano nokomono wachopo kama wantie. Koro being ni KCPE was there to prove ni isebedo ka kitimo ang'o. Wadwa ni kata jo gweng' bone ni wuod ng'ane ni kare nosebedo ka tiyo matek. Mano piem mane nitiere kar kacha. Piem mane nitiere kar kacha. Kama ni piem mane nitiere kar kanyo. Tiffany ayude Tiffany kurka kori inene yo machal nade KCPE thuolo mani bede school kacha kuom higni 8. An gima nyalo wacho ni KCPE kanyo nyalo wacho ni chieng' manogo results no to netek anyalo wacho ni netek kendo iyane moro andalo no chal nade nikech nyoro bed gima noneno kar kanyo kuramo gi jwang ne wan gi jok mane oro semester duoko ok duogi to nyolo bedo kod paro matut jopuonjre kora girumo marine chal nade mara to noduogo piyo nikech ndalo cha ne onge ni problem mora mora but kaka results no wuok gima nyalo wacho ni janyuol na ne en ng'ama supportive kata kaka results no wuok no nyisa ni kan results pok wuok to nyisa ni in ready gi neno results ta nyisa ni kendo nojiwa kendo mane gimo mi adwa nyiso mamwa ni erokamano nikech no nyisa ni ka results owuok gimiyudo no e mari to ko abilo kasto lakini gima nyalo kendo advice manyalo miyo kendo jonyuol kono sani kaka results wuok ni gibed gi nyithindo machiegni nikech sani nyathi pache dhi mabor nikech kaka results ne oseduogo ni kata okadho kata ok okadho pache dhi mabor sana nikech nyalo penjore ni to en ang'o makoro mamo linga ni to en ang'o makoro fadho dhauna ni makata koro ka nyathi dhi mbele gi school to nyathi ok bi bedo machiegni kodi nikech ni dhauni nikech results an mane gima nyalo wacho ni an results na kaka nowuok na I'm very confident nikech nantiere gi jonyuol ma very supportive. Paro baliwa inya kata ne jonyuol okiny makawuono nikech kata ne nonro mar gazet do neno kata na kwana mag jopuonjre moyudo buo 100 kwan madirom 2,000 gi wiye. Koro okiny makawuono en mana rapar bede pan nya korom gajwang nyalo riwori kodwa kioronwa ote lai mago te machoka rede ka uchiel nono mbui mar Facebook yudo achiel kachiel in bede somnwa paro rapar mane mabendi paro gi penj mar klas 8 anyona jaskunda rapar rapar mane mi paro higa 2004 nok ne niga mayot e ngimana na wito wuonwa ka adhi timo penj to waywa mana dak gono jiwa higa no kabisa nikech e koro nidong nyathi kich to ne somo kende gima ne nyalo goli oko koro nojiwa mane results uwuok ene mano kuongo manyo results to oro nagi to ng'isa ni erokamano kuom kadho penj wabro supporti kaka ibro dhi mbele to gima chaka paro gi igano kit del mane ochwadwa e school ok en del minyalo linga nikech nowuotho ya Manyata kia Manyata sa 11 okinyi mondo ichop aria sa 12 alafu kendo ntie gate kachacha ntie soja ma iluongo ni japuonj mochung' gi del onego chwadi kwano nyaka tim pile gokinyi kidonjo ok ne mayot lakini KCPE oywe ok no bedo mayot paro na head teacher ma pile to bende kideko to bedi chwadi no lich mane wach kaunti school e penj mar KCPE ok no yot but ne gikonyowa aya iwacho ni thuolo gi bende mana kama ntiere kar karos mari de beto pogore koso no chal nade to ka isomo itime boma koso ni time dala ka intiere e county ma Homa Bay to penj mar KCPE ini yude yo machalo nade higni 8 mani ntiere school kar kacha ka koro rumo in gi thuolo mane mar koro wacho ni in beneficiary mano kalo kacha jok mabiro toki ero time moko bende makoro dhi time ade higa manyien koro an gima nyalo wacho en ni kaka ji mang'eny ywagore ni ano ka ywagra an nan maber KCPE ni kodi maber both dala kod school koro
dala na en gi support maber. An jonyuol na gin jonyuol mabeyo ema nyawacho. Ndalogo aparo kaka baba wa ne mama wa koro loso na chai. Ng'eni school kata iwacho ni chak ng'eni chak ni mabor ahinya. Koro an janyuol na ne kelo na breakfast school. Okelo na kanyo samosa gik mang'eny. Otedo na nyaka tong'. Koro ng'eni korka support kata nyisi ni kanyo to nan sawa. Esto dala be anyalo wacho ni an ng'ama riek. Ok ni aya hapa kwa darasa. An ng'ama riek. Koro tension mang'eny mar fail no. Make gan. Microphone koro ikora itiyo gi microphone mar anyona gi mar David. Nikech marino koro chaka gi molal. Walosa sani kato bang'e waduogo giri. Ka David koro miyowa sigande mantiere kar kanyo kotenore kod weche gi duto mabende osebedo kar ka dhi nyime weche mag somo mag KCPE duto mantiere kar ka. De wache yo machalo nani? An ndalo manatimo KCPE natime 2013. To ne en higa mane wawuok e yiero. Kendo higa mane watime no ne ji mang'eny ne nigi geno kuomwa nikech ne wan lot mar ariyo mane timo penj no e skul nikech ne en eka skul mane eka ochakore. To joma ne otimo mbelewa ne o-raise bar mane jonyuol dwa ni nyaka watim kaka ne gitimo kata watim maber ahinya. Koro ndalo no kendo jatend ministry mane ni ndalo no limbe mane otimo centers mane itimo penj ne omiyo weche kuo ne okotimore mang'eny ahinya. Manya wacho ni ndalo no ne like ne pachi ema mikalo. Kendo ne omiyo skunde mane wadhi bang' mano ng'ato nodhi e skul marom gi pache. Mano miyo wadongo kane wang'eyo potential mane kila ng'ato nigo e kila subject mane otimo. Kendo adwa gone erokamano japuonja mar kwano Eric Nyapoch. En mane omiyo a build passion e kwano momiyo nyaka sani pod an gi passion ailano. E somb mar kwano mana e gige Kiswahili goyo mane an gi shida. Kata duoko mano wuok nyoro no nyiri ne okale Kisungu gi Kingereza but chuo ne aneno ko dhi maber gik madhi gi kwano gi sayansi ma nyiso ni chuo mang'eny ne odhi maber e kwano. Yeah. Takani bende David nyalo mna nyiswa ni sani timo course mane kaka ni hero weche motenre kod maths. Sani to somo matiegora ne en accounting and finance. Makwano no podi tiyogo? Makwano no ema tiyogo to nasetieko. Cooperative University of Kenya, Karen. Yeah. Erokamano ahinya. Steven mapok inyiso sigandi ahinya kotenre kod rapar mano mar piny mar KCPE. Ang'o miparo godo KCPE? Okay, Cleo wago mos ahinya ni miya thuolo mondo apakra to wiya wil mathin. Okay, wapakra, miuru thuolo apakra. Iluonga no Steve Omondi Odiwuor loch wiye tek. Sirikal matiyo. Wuoyi ma ji ogeno ahinya oko kae. Koro ambe an gi sigana manya neno e wach mar KCPE ni. Akono uno osekadho higni 7 nyaka natim penjna mar KCPE. To nikech waduto wa jo Kenya ung'eyo ko higni 7 kadok chien mano teru nyaka 2016 higa 2016. 2016 gik moko no change. I think many time mano loknwaga waziri mar education. Oyudo ka the previous lot no kadho penj kabisa and the previous lot ne kadho ka penj gik seriously. To 2016 no things changed. To bang' ka gik moko no selokore kamano, we had to go back to our books and focus. Mano no miyo
lot ma 2016 both KCSE and KCPE nobedo gi challenge maduong' kabisa. Omiyo nikech kaka gik moko ne dhi nitie kaka gik moko noduogo change. Aparo mano uelewa. Challenge en mane? Nikech koro kiwacho ni lot mokwongo. Be lot mokwongo idonjo ne jo 2015. Rose gini ni ka. Jo 2015 gi jo 2016 go. Nitie ka negi raise bar moko winjore. People were questioning by the way. To jo 2016 ogin ka jo 2015 2014 wano ko recognize giga. Ngomi okidwa wacha gini ter ni nitiere weche mag kuo mag penj. Ne nitiere sikul lakini mane timo KCPE koso biro bang'e ka isewuok. Koso en gima obedo timore kinde ma nitie. Koro kawacho ni you have to go back to your books. Mondo chak itimgi. Nurito kwale koso nutimo ang'o makoro ka minister manyien odonjo to koro duoku e buk kendo. Okay, an owuon we KCPE rest in peace. KCPE wan wadongo kwang'e nitie ka konyruok nitie ka mbele kanyo. Because ne wana nyithindo kanyo jo class 7 wan jo class 8 kono wano kama do. To jo 2015 no dhio shoot gicha seriously. Ma kane ojo lokno waziri mar education no abuok so no kel ngat moro no Matiang'i jite ong'eyo en ngat moro very strict. Koro penj wan watime yo mar straight kabisa kendo congrats to the class of 2016 both KCC and KCP. Jogo mage joma notimo the real thing. Rose. Steve Ziti Rose microphone ni okethre kata kamano kida chako allegations ma Steve chako go ndhi mbele kama ni wewe. Gima nyalo wacho ni okoriambo. Kuoto ne nitie. Lakini an kata mane an dala jonyola ne siko kanyisa ni isomo igni 8 ise in prepared. Koro gimi somo no emidhindi kikiket pachi e gik ma ji wacho ni gimoro biro jitiyogo. Koro actually ngato nokelo paper. To nikech an koro nosenyisa ni kikaket pachi e gino. Ji nodhi oketo pachgi e gino ma by the time ne nitie gimiluongo ni emergency paper. Koro wan nokelno emergency paper chieng' science gi Kiswahili. Koro ji nodhi ofel nikech koro ne giwe somo. Paper cha eme ji odhi revise gotieno. Koro okoriambo lakini pacho ben watiyogo ema miyo nwakalo. Ma emergency paper ne moro mane biro ga marachar kama. Nopogore ka science biro gi green. To biro en marachar tan gi step. Nwaneno paper marachar wadwa tho. Lakini kaka nawacho ka in gi janyuol ma support en gima ber ahinya nikech janyuol dhi determine kaka pachi nitie gi paper no. Koro ninyisa mana ni idhi kalo isesomo in sawa be gima nyawacho ni momiyo nakalo kata mane results oduogo baba wa ema nodhi ong'iyo na results. An gotieno ikelo na mana gweno full. Inyisa ni congratulations. Mano bang' kosekel ni tong' e school kisomo. Kel na tong' kisamosa e school. Nyola Sara. Lakini mana kaka anya wacho ni jonyol wagin. Kata owadwa matin notimo KCPE results geno duogo nyoro. Duogo nyoro. Yeah, nyinge Joseph Aduet no yudo 354. Koro an ang'e nyoro no chama gweno full. Wan jonyolo gin joma supporti. E gima anya wacho ni nokonya ahinya ma kalo penj no. Okay. Nyoro chamo gweno full into in Machakos Chama lot. Nama. Wach malita nyangeni jowete kama ntiere ukinyi makauno ka wada to kawachiwo rapar igi duto mana achiel kachiel kama ntiere kara ka wasewinjo kowuok kuom Steve kuom Tifina kachiel koda ka Emmanuel David anyona kachiel koda ka Rose wantie kama mondo miwasu mane paro gigi nyalo bedo kasudo e yo machalo nade PM mane ntiere e sikunde mag primary ka itimo penj mar KCPE no chal nade korka koru nitie skule moko manu piem godo sigani nyalo bedo nade ka korango ni sani piem ok dhi bedo e penj ni mano mar KCPE mag jo CBC no chal nade anyona nikech koro chal ka gima group mantie go ka ni kwongo nwaduto timo penj mar KCPE kit piem mane ntiere kinde ka higa mar 2004 kirange sani kit piem mantiere gi piem ma ineno ka gima dhi bedo e kinde mabiro nya bedo ni ong'adore koso mane penyo wada pinjo waduto mondo mi ka ng'watieko chelo mokwongo wawinja ni gik matimore e counties bende koro waduto waikre ka gi dwoko makamano korka kori skul mane manu piem godo kunyalo paro kata jogo mos gi sani ma sa ma bende nyalo mos osiepegi mane ni Ramogi TV sani manu piem godo county school anga chak ganyona mane wane school piem ne nitie piem ne nitie between classes piem ne nitie 1-1 skunde alafu kendo ne nitie kendo piem mar municipality to gi Kisumo school mane wayuare go ma public that time nen MMSha
to ememsha nyaka seche mowuoyo ni pod maintain piem cha apani kata ka e piny mogwok nyoro ni gin the best public school manotimo penj. Alafu ne nitie skunde moko kaka Aga Khan, Victoria, Zaverian. To gini nek miyo jopuonje keto no pressure mang'eny sana nikech piem ni kende gima paro ni miyo kata jopuonje promotion at any given time. Koro aparo ni wach ni omiyo nyithindo moko kata ka bang' penj no sewuok ne gitiyo gi teko mang'eny e timo penj ma penj results ko siwuok koro gionge kuma ginyalo dhiye kendo. Koro agidonjo high school koro yudo ka teko moro mar dhi kendo 4 years cha norumo nikech nodhire te 8 years. Mano nyalo bed no wuok. Mar ariyo gi penj mabiro manyien mar CBC ni pok waneno nyithinde. Koro ok dwa ng'e ka nyithindo gi nikech aneno romo kodgi ka seche moko gi pango gunia piny gi uso nyanya gitimo gik moko mang'eny ni giluongo gi ni home test koro gigi gin gik ma pok wang'eyo kuma gichimo. Koro ok dwa ng'e ka mane gima bro miyo wang'eyo ka gisetiegore gibedo joma long'o, but in a matter of time nikech I think within the next 5 years the first lot mokwongo bobedo kose ore chiro koro bro ng'eyo gima gisebedo gichal gi kaka chal. To kuoma competition mane nitie e KCPE ok en gima ber ka oneg. Nikech dhano koseng'eyo ni onge kuma nyalo compete obedo abeda o relaxed. To piny mangima ji compete for resources. Koro akia kaka Kenya dwaro dhi bedo mbele kachacha ka jowa oseng'e ni inyalo yue inya timo gimoro amora chal makinyo ok wang'e ka bro bet. Erokamano ahinya. Aparo ni mano paro maliw kanya. Akiani achak kodi apa nadhi kuomi Steve. Ini nene nade? Okay. Piem ne nitie. Kendo kinde mana timo penj notime in terms of zone. E zone wan skunde a beach mane very competitive. Kuma nantie nan Gundo Consolate Academy to nopiem gi skunde mane at least waneno kwa rom kodgi e bat. Mano ne gi Silence Academy, Gideon's Academy, wan gi Elimu Junior Academy ndalogo ne pod entie apeno noduko podho gi public achiel niluongo no Kasimba. To kit piem mane ni kachacha kopogore gi piem wan gi school wan wuon kaka nyithindo mane class kae mabe wa Mose osiepa moro wan go KU ka iluongo no Felix Obala mono ni ja class mano ro piem go kabisa. Kwa dhi piem mar sikunde Gundo ne waber e subjects moko. An wuon ne noero kwan, noero sciences gi social. Alafu the other schools they were very competitive in English because nyiri ne ng'eny skunde gigo iwinjo. Koro ne en piem maka make sure no un group muero gimoro ni make sure no gimuero no chame kabisa mondo kata ka uchopo kumoro ka jacharo no ka balance gigi to pile no jabedo number 2 gi 1 kanyo. Koro ne en piem to gima nyawache piem no sani odhi dok piny. Gima odhi dok piny the current thing gimida kel sani miluongo no CBC ni en gi midhiero moko. Nikech sama piem nitie kumoro to eka gimoro nyatimo gimoro nyawuoke maber. Ng'ato dhi temo no outsmart ng'at machielo. To sama koro kel CBC ma ji te rom ni onge piem. Aneno ka ji dhi relax. Nyithindo dhi relax nikech kata sani ka an go wetega mathindo gi nyimene ga mathindo. Sama oromo gi loro apenjo gi nere I expect no gara omiya result ne. Okona no kama kao namba D. Motivation no. Okona no onge. Ji te romre e class. Ochung' ng'ata achiel to moso ji to ji romre. Koro an CBC ni nitie ka odhi bagowa piny kai. Koro ngi piem ogolo kabisa. Ma in ber moro amora ok ine nikech iwacho ni CBC bende chal ka gima otiegi ma kiwuok oko to koro in ng'at manyalo ndikore tich ok irit mar mondo mindiki. Sharon, kanikelo 844 education system ni kung'iyo mos gik mantie e CBC sani nosebedo highlighted 844 system. Chon ji ne timo home sciences, ji ne timo craft, ji ne timo music. Gigo sani uchako kele CBC kai. Tango miyo gigo no fail. There was too low implementation on them. Government serikal no dio koso pesa maginya timo go implementation gi. Koro the same thing gima gichako sani ni anoko giketo mijingo pile waneno habari waneno follow up the education community moga follow up pile there ntie crisis ntie yuagruok pile ka pile. Koro aneno kaka no chal chon get education 844 be no biro gi meke
nobiro no 844 ji ne timo music, ji ne timo arts, ji ne kuocho, ji ne timo home science, ji ne tedo. Just the same thing gima dwa timore CBC sani. Makoro kok wang'iyo mos, ji biro dok adoka e marwa ni kendo. Man gi piem nikech nyithindwa dhi relax sani anyan gi penjo. Apenjie. Sama ng'ato koni ni in CBC. Ida timo gik madhi gi CBC gi aunda kata na aero welding, aero riembo ndege. Eda ka riembo ndege no dhi miya tich okoka. That's mana basic example. Ng'ato wacho ni CBC dhi miya tich. Nyathi moro ero ywecho, en oda mano ywechi, oyecho. Kotieko, idhi ndike kanye. Odhi ndikore nade. Neno. Koro CBC, joma nokelo CBC, I think Magwa was the pioneer. To ka no selal. Aneno ka koro nonego par diriyo. Wambe wajo Kenya wabedo jok ma everything like Sani don koro wacho ni maziwa yakimwagika hayazoleki nikech koro ose nyithindo setimo nyaka penj koro mene higa mar 2 mabende penj mar KCPE timo. Koro wachak ng'iyo go chon. Tifina keni pim national nade kuma nitie. Anto sanyalo wacho ni pressure ne ng'eny. Pressure to nyaka bedie 844. Koro an kuma ne wantiere, an antiere private. To nwa compete gi skunde ma public. Kendo the funny thing, ne wantiere nyithindo 14 e class. Kendo ne wantiere mana e class achiel. Koko wadhi compete gi joma nitiere 80 e school moro gintiere 80 kendo gin public. Kasto ka jogo yombo wing'eni wich kuot sana. Koro pressure moro niketo nwa pile pressure kendo an gima nyalo wacho ni pressure ne gima inyo nyithindo. Nikech nyalo yudo ni iketo nyathi gi pressure mang'eny ma kochopo kata high school nyathi nini mar somo dok piny. Ineno. Kasto an anyalo ok anyal support gima wadwa wacho kae nikech CBC biro gik mopogore. Inyalo yudo ni 844 en gima focus gi syllabus. Ma kionge rieko mar book to imoko to CBC inyalo yudo ni en gima ntiere gi inyalo tiyo gi talent ni. Inyalo wacho ni kata nyathino e rower kata ka o balance gi bugegi kata koko ber gi book tinyalo yudo ni ower gi jadi booste. To sani 844 kaka ineno ni ka oket nyathini kadong' wer to ok onyal timo penj mar wer no. Nyalo yudo ni koro en mana rieko mar buk kende. Ma kogol oko nyathino dhi ok dhi bedo gi motivation. Ma kata talent ne no dhi dok piny. Kako wadwa wacho kae ni ati gigi dhi tero nyithindo kanye. Gik ni dhi ndik tich kanye. Nitiere gimiluongo ni business. Business en gima ichako kende, ochal kaka ohala. Mani gima wacho ni inyalo ndikori kendi. Ineno, ok ni nyaka ndiki, which manyiso ni kaka sani nyalo yudo ni kaka owadwa moro wachni owadwa outside there, otimo moyudo diploma kata PhD, nyalo yudo ni oonge tich to timo gimoro amora ten obete ot. Tinyalo yudo ni ng'ama otimo form 4 mapoko dhi kata university, inyalo yudo ni en osechako yudo pesa, inyalo yudo ni kata en gi gari. To ng'ama otimo PhD ni pod onge go. Ama mi anyalo wacho ni I support CBC. Nikech CBC dhi konyo nyithindo mopogore. Mane gima nyalo wacho nikech nyithindo ok chalre. Ma ogodo ka weche go mag PM kachel koda gigo duto mantiere kar kanyo. Ng'eni twak mar CBC kodhi bedo ko okonyo ganda kata dhi bedo ka koro waweyo mar KCPE gi PM mantiere kar ka. Rapar mari Emmanuel en mane kotenore kod weche gi mag PM e sikunde mopogore makoro sani penje mag PM e sikunde mopogore makoro sani penje rumo. Iwacho ni okinya gi jopuonj e studio ka wapenjo gi ni gindo giparo yo machalo nade. Achiel kuom jopuonj mantiere Mirema kanyo duogo wacho ni onge ting'o boke higa manyien wakalo penj go bul ting'o otese mopogore mondik ni ng'ane otimo kama gigo onge koro are higa manyien. Odhi chalo nade sekta mar somo? Koro mokwongo an anyalo wacho ni kipimo KCPE to gi the current CBC mokel sani, an anyalo wacho ni PM machon ne rach. Gimoro amora bedo gi berne, lakini berne bedo gi giko. Gini berne osene kuom higni 39. Koro oyue matin mondo wane ber manyien ni. Actually an owuon kaka Emmanuel okelo nasomo e public primary school. Ne wan gi challenge kata chiedh nade. Nikech sasa maduoko duogo iyudo ka skunde ma private otelo. Kaka wendo kocha
wan gi skul moro ni St Cecilia Olare, wan gi Sony Complex. Iyudo ka mago are always at the top. To gimoro be nitiere Migori kocha, academy moro kanyo. Gin always on the top. Koro kata otem manade to kuchop kuomgi. To iyudo ka piem cha ne minyalo timo gimoro manyalo affect in future. Like idhi gi mindset ni adwa nakal penj ni. Iwinjo. Kata ok understand ni what do you want to do in future. Ini dwaro ni mondo ikal penj idhi mbele. Koro an kipacha aneno ni piem no ne rach. Weuru nyithindo yue, ng'ato ka ng'ato otim gima ber gi talent ne. Iwinjo. Konyalo bedo jawer, odhi ower. Konyalo bedo japur. Actually in the world ma wantiere sani, piny ma wantiere sani, wa focus on agribusiness. Agriculture ema kelo chiemo. You know, this current situation ma wantiere, ji adi mosomo ma ok oyudo tich sani. To nekech ne gin gi mindset ni an adwa nabed accountant. Sorry to say that. An adwa nabed engineer. An adwa nabed japuonj. Koro yudo ka isomo to the market world obedo full, obedo flooded. Dhano ng'eny mapok ondiki. Ma kionge godfather moro malo kacha, to ng'ama nyalo keti kanyo onge. Koro iduogo ibedo piny, ineno. Iwinjo. Ema koro weche mag crime gi medore, wachako kuo gik mang'eny gi. Koro an aneno ni wach mar empowering talent gi CBC ni odhi nyime. Wach mar KCPE no oywe matin. Aya. Mane wacho ni mana kama ntie kar kanyo, wacho ni nyithindo yue. Yue ma nyithindo e primary ni en mane. To timore kinde machalo nade. Ang'eni e thuolo ma ntie sani, wadong' mana gi matin ne dakika 5 to wakaw yue mokwongo mondo arang ane gik matimore counties bende okinyi ma kawuono. Ada nayud paro mapiyo koa kuom David Onea kaachiel koda Karos, kaeto bang'e ang' waka yue ma sani koro kanyo saa 4. David an kuomi weche mag piem. Iwinjo ni ero nuchako kacha ada bedo accountant. Muko binya kono tibed accountant. Ponono mane lek mane nitiere godo ka nitie school. Class 8 kacha gichungi ni when you grow up, tise grow up. Iwacho ni ida bed ang'o. Nena accountant e lek mane nitie kar kacha. Tipiem mane nitie mondo mi bed accountant ni. Nini yo machal nade kid somo mar 844 ta inya higni 8 e primary. Erokamano. An kanadongo nahero ga goro. Kendo school manasomo Kisumu Boys nasomo somb goro no. But kuom piem tadwa wacho ni piem mane wan go chien kae ne ber ahinya nikech ndalowa ne inyaket kata jo klas 8 timo penj machal gi mar jo klas 7. To iyudo ka penj utimo machal gi mar jo klas 7, ng'at ma wuok e klas 7 oyombo ng'ama en candidate. To mano ne miga challenge. Idok e drawing board kendo ing'iyo weaknesses mane in go. To kuom pacha aneno ni piem odok piny nikech wach ranking be nogol ga. Tinde results kigolo ok gole into details kaka nigole ga choncha. Kendo ne miyo ga ji bedo anxious. Ng'eyo how skund gi odhi. To gino ne omiyo competition ne healthy kabisa nikech wan skundwa the first lot manotimo penj ne wagolo ga the best student in the county, Edwin Mariwa. Then skunde mane wapiem go kaka Ebenezer Christian School mar Bishop Owiti, ne nitie chak kendo public school miluongo ni St. Anne's, which ne gin tek maduong' but generally ne waperform moingo gi wan matin e class. But gin inyayudo ni gin ji 200. Wan inyayudo ni wan ji 20. To gin kikaw ji 20 gi mokwongo gingo wa gi min. But kikaw ji joge gi 200 te tiyudo ni like performance gi bedo average. Koro inwang'o ni like piem no ne omiyo skunde ne nyalo kata kalo moingo private school
luwore gi kaka jopuonjegi Erokamano ahinya. David, maka gi kanyo inyisowa ni nyaka bed ni wadhi e kaunti ma Migori. Ang'e ni sigana iduogo miyowa e yo makare. Rosi, ang'e ni in bende nitiere kod sigandi. Nyaka rom ga jwang'a wang'e ni wajatudre gi jofwambo magwa. Wadhi e kaunti ma Migori. Wang'e maber kata ka en e kaunti ma Migori nikech onego bed ni wachul bil ka. Wakaw yueyo matin ka to bang'e ka waduogo. Wadhi achiel kachiel mondo iro Juma. Okay. Aya. Nyakorongo jwang'a mana kamano wadwaro dhi nyaka e kaunti ma Migori kama wadhi loso gi nyawadwa George Juma. George Juma, amosi ni misawa kaunti ma Migori ochiyo nada. Ang'e ni nitiere weche mopogore opogore mabedi luwe kaunti ma Migori. Nyalo mna kawe gi kanyo. Erokamano Sharon awinji makare. Kaunti ma Migori chiwo makare. Kata kamano en kando bende osebedo kod lwasi no mar siasa kata mood no mar siasa mana bang' kinde machuok bang' kwawuok e yiero no mar higa mar 2022 ma osemiyo oganda mathoth ma bende osebedo ka wuotho kalando wechego mag kwe bedo kod bura ma odiochieng' ma kawuono wantie kod bura ma bende koro chan kod ruodo mar Rapado mar puonjo oganda ka otendore go wechego mag kwe kaka inyalo duok piny liet mar siasa ma nyaka sani koro osebedo e kaunti ma Migori. Kwang'iyo kinde mar dweche ariyo mokalo gai mar ODM nolimo kaunti ma Migori. Romo ne obagi kar kanisa no mar Maranatha. Romo no koko ni owuok matin e ywaruok kin mokuom josiasa. Ka bende bang'i kinde machuok bende maromo dwe achiel mokalo nwaneno ka bura mar UDA bende e kaunti ma Migori bende ne otem rocho kod moko kuom ojende. Ka bende ma nyiso ni liet mar siasa ka achiel kod koko pod okwako kaunti ma Migori. Gin be nyaka sani koro jogo mosewuok koko mar kedo kwe wacho ni mae oseketo kaunti ma Migori kamarach. Ka bende ma omiyo koro odiochieng' ma kawuono wantie kod romo mar ng'eyo to ere kaka inyalo duok liet mar siasa piny to ere kaka inyalo kel kwe bende kaunti ma Migori. Ka bende ka koro pok achiwo thuolo ne joma bende nyaka sani ochopo kae nwawinjo ka jakom kata ker mar oganda josuba e kaunti ma Migori Riogi be nogo dhoge piny ne gidwaro kwe kaunti ma Migori to ahinya motelo limbe mar ogai mar ODM Raila Amolo Odinga ma igeno e kaunti ma Migori chieng' ma kiny kaachiel kod Jumapil mar jumane. Ka bende kiny ma kawuono wadwa ng'iyo ni to jogo mosebet e okang' mambele mar kedo kod wechego mag koko kaachiel kod mar kelo kwe ang'o ma gitimo kinde ka kinde en koko mar siasa en koko ma ywaruok koni gi koni ang'o ma gitimo koso romo machal koda mag olemo mage ma romo machal koda mage nyaka sani koro nyuolo. Adwani miya thuolo mondo achak kod jogo mowuok e tend kanisni mar ng'iyo ni to ka kanisa ang'o ma gitiyo malisa ma koro koko machal koda mae timore e kaunti ma Migori. Adwani chori machiegni ka adwani chak na gi nyingi kisechak gi nyingi kanisa osene kako gai magayo weche mondo kwe obedi e kinde mar dweche ariyo mokalo waneno koko koni gi koni kaunti ma Migori usetimo kaka kanisa. Erokamano wan kaka kanisa ticho maduong' en dwaro mondo kwe obedi e piny to kendo mondo wayud kwe e piny en ni nyaka walos kod oganda manie Kenya kendo manie Migori County. Wach maduong' mwatemo wacho gi jo Migori sana e kaunti wa Migori en ni mondo ji manie kaunti ka wamiri thuolo mar horruok ka warito mondo wabed gi kwe kendo kwewa mwakwayo ni mondo bedi wan kaka kanisa wawuoyo kod ji e kanise bende ka wayudo thuolo wuoyo gi community oko kaka koro wan kani dakwa e lo kanisa ni mondo ji ma oganda mi Migori County obed kod kwe kendo wahore ka wamiyo thuolo joma tiyo sani thuolo mondo ti kech weche mag siasa kata machalo registration mag UDA kaachiel gi ODM gin gik ma oningo tim gi kwe nikech Kenya en piny ma kwe emoningo bed ni telone. Wakwayo ni mondo oganda wa mabiro wuok oko katimo weche mag registration watim ka ok wabayo wach. Mano wach namba 1 ma an kaka kanisa dwa kwa ni kik wabane jowete wa wach. Bende ka jomoko ni kare gi magitime buchgi kik ng'ato dhiye mondo mi okel koko. In be awe jogo tim buchgi ka gisetimo buchgi no ibe tim mari. Kisetimo mari wabiro bedo gi kwe nikech wagombo ni kata mana siasa migoyo ka onge kwe siasa ok bed siasa maber. Piny mirito ka onge kwe piny ok bed piny maber. Omiyo wan kaka kanisa wachung' ka wakwayo jowadwa te jomotelo nwa e weche mag siasa da wakwau ni wuouru kod wafuasi mau mondo kik gibed joma dhi matek mamiyo piny dhi bedo gi mach to ka piny omoko mach maliel ere ng'ama dhi bedo ne kata jatelo mondo itelne kaka jasiasa. Wakwayo ni josiasa wa bende mondo kelnwa kwe gigo dhoge oko gin be mondo giwuo ka gikelo kwe kendo kata buche ma gigoyo
gigoyo, wan kaka kanisa wakwayo mondo jotendwa mag siasa ogo buche ka gikwayo mondo joma luwogi gi joma support gi kaka ji duto mondo giho jogegi mondo kwe obedi, nikech ka gihoyo jogegi onge japiny manyalo kalo jatend siasa kosewacho ni wadwa notim kama. Katieko kodi ni pok waneno kuluongo josiasa gi to gibire kanisni gigoye siasa, uwinjo ne gikelo koko. Uluoro gi kosang'o pok ubedo kod piny mar siemo wengegi? Ok waseluoro josiasa, chutho wasewuoyo kodgi at phone calls, mano wasebedo kwatimo, kendo wamor ni moko kuomgi kwa wuoyogo to winjowa. Waseluongogi kata last time ne waluongogi ka wan Hotel Vana. Ne gibiro mine wakwayogi mane wa sign peace charter mane giyie ni wabiro keto kwe. Aneno ka moko osetimo to moko to pod ok osedonje wachni ahinya. Wach maduong' mwatimo kata sani ma wa organize, wan gi bura ma wadwaro ni mondo waketgo josiasa wa piny mondo wawuo kodgi ka waluongogi. Gima rach kod josiasa mabe adwa na wachi e yamo ka en ni josiasa ka waluongogi e buche mondo waket kwe to ng'eny gi wacho nodich. Koro mae challenge ma wan go ka kanisa, to ka de ginyalo yie gibi mondo wawuo kodgi kendo wabed kodgi piny e kaunti mar Migori ka waluongo wajumbe wate obiro, waluongo MCS bo obiro, kaeto waketo kata governor bende wabro kwayo mondo bed kodwa. Governor ok osebedo marach nikech kwa wuoyo kode to jamiyowa ga audience. Wakwayo ni jo siasa moko bo timnwa kamano mondo ka waluongo gi kaka kanisa to gibi to wabed piny wakwagi kendo wanyisgi ni pi kwe mwadwaro. Erokamano adoni yangi ne jowinjowa. Ne jowinjo, an Bishop Dr. Nelson Kongere, an jagoro mar Bishops e County mar Migori, kendo atelo ne kanisa miluongo ni Dominion Gospel Outreach Ministries. Erokamano, wakaw pach ng'ama chielo. Adoni chakna gi nyingi, to kisachakona gi nyingi, nyiwaneno ka bura mar jo UDA nobedo e kaunti ma Migori. Moko kuom ojende ne otemo rocho burani. Nyicha winjo kiseu unjo bunge, une manusiayo jende. Okageo ne sama ichope bura mar kwe. En adini manusiayo joka kata ng'o mutime kelo kwe. Daher mondo an gi nyinga iluonga ni Charles Osewe Otiende, an e chairman mar bunge la wananchi ma Migori County. Daher mondo mi awach ni en miriambo nikech adiera mar wach ni wan kaka jo bunge la wananchi wan directed gi ODM. Wan ODM ne party marwa. Onge sama jomoko nyalo biro no keto buchi kamoro ni wadhi to wagogi gi kite kata warocho kwe. Ok en adiera. Ma gima chalo kamano en miriambo. To gima da wachi ne wach mar UDA ni ka gitimo weche gi maler to giwe kawo polise nikech dhano samoneno polis to gineno ka gima itimo no chal kok en gima kare. Ka ging'e maber ni chama gi en chama maber to gitimo atima weche gi yo maler maonge weche moko mang'eny. Kech kata iwacho ni jobunge la wananchi ere gima ng'iso ni wan wawegi ne wantiere kanyo, nikech an awuon kaka chair that very day naonge kanyo kendo joga ne onge kanyo. Jok mane ntiere manodhi rocho kwe gi wach maler gima jogo kuma ne jogo wae gi gima ne gitimo. Daher mondo mi awach ni siasa mineno mabiro machon manyocha Raila Amolo Odinga okwero ka en e dala mar Homa Bay ni waweuru siasa machon. Sani pod onego bed ni jo siasa gi nwasamiyo gi tich mondo mi giti. Wadwa ni mondo mi giti sa siasa podi gi weche moko mang'eny mar ng'ato dwaro kom moro to kom ma entiere no pok otiyo ma jopiny oneno ni to ogolo mazao maromo nade. Mar ariyo, daher ni mondo mi awach ni jo UDA gi jo ODM gin chama mopogore. Sama gitimo registration ng'ato ka ng'ato titije. Ka in e UDA titiji mar UDA, ka in e ODM titiji mar ODM. Nitie seche moko miyudo ka gik moko nitie moko ber. Wan kaka jo Migori wasabedo wakwayo kwe e piny ma Migori ka. To nitie gik marocho kwe mang'eny. Iyudo ka sirikal mamalo kaka jalup president ma en Ruto. Iyudo ka seche moko en gi miriambo mang'eny. To kaka nyocha nobukre no oro pesa siling 10 billion e counties. To 10 billion musa orno governors bende kowuok oko to wacho ni pesa no gineno. Koro miriambo bende ok ber. Wadwaro ni jalup president mondo wach adiera mar wach. To ka pesa onge, giwach ni pesa onge. To ka pesa nitie, gikawo pesa mondo migi county governments, mondo county government odhi mbele gi chenro mamargi. Daher mondo mi akwa ni e Migori County ka wakel kwe. Jotelo, chakre governor nyaka piny, wadwaro nubed gi kwe.
kweni ema bro miyo wager Migori County sa siasa podi warituru sa siasa koromo kata weche mag registration gi wakwayo ni bondo migi hold on matin nikech magi gik makelo liet. Koro wan kaka jobunge la wananchi watu pod walando kwe en kwe wadwani kata mana Raila Amolo Odinga kiny ne chope Migori County ka wakwayo ni bondo mi oket joge piny bondo ywaruok mantie bondo migiwe bondo wabed gi kwe. Erokamano wakaw duond Ramogi duond ng'ama adwani kichung kichakno gi nyinge to wang'e ni to un kaka jogo mosebedo kang' manyime mar kedo ne kwe ang'o ma utimo liet mar siasa mar Migori? Okay, gi nyinga iluongo ni Mary Goreti Seme, an achiel kuom joyuth ma rito kwe Migori County. Sani wachako chon, sani puonjo joyuth kata rowere matindo kaka ginyalo bedo gi kwe. Nitiere tension mang'eny ei county ka, especially mag registration mag members to political parties. Wakwayo ji te ni kata ka gitimo registration, gima duong' ni wang'e ni wan gi kwe. Nikech seche mwatimo registration gi liet to wamiyo joyuth bedo ga genga kod jowetegi. Ema ka ng'iromo gi wadu tipo goyo wadu motho. Koro wakwayo ji te matimo registration Migori kata gibed jok ma vai. Wakwayo gi ni mondo gitim gigo e yor kwe, to ka wayudo jok moko kata wawinjo kuonde ma kwe ok dhi maber ahinya, to bende wanyalo kawo legal action ne joma moko maketho kwe Migori. Koro kik ibed achiel kuom jogo mibiro yude wang'ayo marach. Rit kwe kumoro amora ma intie e gimoro amora mitimo, bed ng'ama kelo kwe. Mogik une oyiene ma josiasa tiyo godo e kelo koko. Josiasa gi ang'o mutimo mar chopo ir ojende ka mar golo wach mar josiasa tiyo kod ojende? Sani wapuonjo jende gima ginyalo timo manyalo konyo ngimagi kopogore kod luwo josiasa. Kendo king'iyo kata target wa kata bura ma wantiere kawuono, wantiere gi jogo matindo. Ang'o momiyo warich jogo matindo? Nikech gine mitiyo kodgi. Gine ma ka josiasa go alam ni to alam luar kuomgi. Koro nyithindo matindo gi wapuonjo gi gik ma ginyalo timo kaka awach ni self mediation. Inyalo ritori nade kini wuon, inyalo wuoyo nade kin kendi mondo irit kwe nyaka alwora ni kuma idake. Mane gima wapuonjo gi sani mondo wayud ni joyuth mang'eny obedo jok marito kwe kata dho ngere dendo ni peace actors ma Migori. Koro sani watimo recruitment no kendo watemo mondo wapuonj joyuth mang'eny mondo obed peace actors Migori. Erokamano kuom paro chal koda mano, erokamano kodi. Erokamano kinyalo winjo mano mokuom jo bende osebedo kenge manyime mar kedo kod wechego kelo wechego mag kwe county ma Migori. Ka bende nyaka sani ero bende koro dhi nyime, ka bende gik maduong' bende ging'iyo en ni to okenge mage minyalo keti mano ni koko ma nyaka sani to ahinya mag siasa moko county ma Migori koro duok piny mondo koro oganda obed kod kwe. Pod wantie ka mar ng'itro machal koda ma ang'o giri madongo mag dhi wuo godo mane wechego mag kwe koro bedo e county ma Migori. Erokamano ahinya Juma, wawinje yo makare. Cleophas ni nitiere gi midwa medo? Ana oge madamero nyakoro mo jwa gen mana mar tiyo kanyo tielo mokwongo ang' maduogo gi paro. To ka waduogo gi paro mondo biang wachaka kod Rose Olang mondo biang mo pache ko tende ko tok man go sani. Nyakoro mo gi jongo ka yuwa mokwongo e cheno mar bakoro. Kikiti mabor kwa duogo waiko ni mathoth nyaka matimore counties wa duto mano go chako Siaya, Migori, Homa Bay, Kisumu, sejo matimore county ma Migori, Mombasa bende ang' warang ni kata gi county ma Nairobi gi ndik mage matimore. Kikiti mabor wakao yuwa masani. Jipange na View sasa iko hapa sasa. Jishindie maelfu ya pesa kila siku kwa kutazama content kupitia View sasa kwa shilingi 50 pekee. Kuna mshindi wa shilingi 1,100 kila siku, 1,500 kila wiki na mshindi wa grand prize ya shilingi milioni 3 cash money. Kushiriki, piga *487 *3#. Chagua Jipange na View sasa. Kisha chagua video package, ujipatie points na uongeze uwezekano wako wa kushinda mamilioni. Hakuna kudownload au kusubscribe. Unaenda tu nywe. Jipange ushinde mamilioni na View sasa. Mamilioni. Sheria na masharti kutumika. Imeidhinishwa na BCLB number 2978. Higni ariyo nyaka ne wachak chenro magwa. Nyasaye osebedo jakorwa. Emomiyo tarik 3 dwe mar 12 chenro mar Injili kalo biro iri e alama kende mar goyo erokamano.
Wabiro riwore gi Jokristo mag Anglican Diocese Mabondo e kanisa mar St. Michael's and All Angels Cathedral mantiere chuny boma Mabondo. Bi mondo wapak Nyasaye kanyakla kochakore sa 12 okinyi nyaka sa 7 odiechieng'. Ikrine sinema mapok ni neno. Kinyono koni. Owinjore kendo disore. Ene ot achiel moting'o tuke mawuok Luo. Wan kod gigi duto. Mitarigo dhako amula mana matin. But mule matin no is violence. Sigana mamoro chunyi Kama kawaida. Dongo chala chai manum. Sukara ore, ng'ich beno ng'ich. mopong' kod nyiero. Habari. Siari nyathima wuyudo die siari. Drama. Abo chwenjra kodi nyathini ang'ara chku. Hera. Lokri. Yawa nyathiko na yudo yawa. Tugo ka tugo. En sigana marito mondo onyise. Winam Cinema. Jumapil, saa 2:15 otieno kod saa 4 otieno mane Ramogi TV. Kupata wimbo huu kama sikiza tune yako, bonyeza *860 *416. Kumbuka sikiza na Citizen ya nyumbani kwa wasanii wote. Nelson. Yes. Mambo. Poa sana. Uko fiti? Niko fiti. Tuliongea kwa simu, sasa tumepatana. Unasikiaje uko na 2 million? Nimefurahia sana. Sasa niambie uliendaje ukachambua magame? Juu yako ni ya sportsbook. Niliangalia leagues zile ziko zinaendelea. Then nikaenda league per league nika distribute risk. Yes. Kwa sababu niliona kuna places mingi unaweza betia. So nika select 22 teams. Okay. Nikakuwa na hiyo patience. Kiwa nimebakisha wiki kama moja like 10 teams. Ndio niliambia mwenzangu wa colleague kwa kazi. Until siku ya mwisho sasa ndio niliambia familia. Pata multi-bet boost massive ya 1000% ukicheza on shabiki.com. Cheza sasa na shabiki.com na upate up to 1000% multi-bet boost. To bet. I got my cancer when I was 16. I explained to the doctors, they told me that it's just adolescence, I'm just maturing. We see cancer even in 1-day-old babies. Ang'o makelo kansa? To be thieth mare nitie. 50% of cancer treatment is information. To e okang' mane? The doctor tells you go and look for $1 million. You have no choice. Be in jatuo mar kansa kata jatuo mane otony e thieth mar kansa? My hair has gone, my nails, even the feet, they are all black. Kansa e kuku mar wach. Dweni achiel kachiel e Ramogi TV. Tich adek tarik 29 dwe mar 11 higa mar 2023. Kik bai. Baya tuanze kulipa kadi sasa. Na kadi ni cashless. Umesema tunaweka pale? Na kwa ile namba. Mimi niko na cash. Nisaidie hiyo na namba yako ya simu. Na kusort. Hebu nishow your process. This festive season, safiri salama. Form ni digital. Kama wewe ni abiria wa matatu, iwe safari fupi au ndefu, hakikisha umelipa nauli yako ukitumia form za kidijitali. Hakikisha umepata risiti yako kwa simu yako in case kuna issue na unahitaji kulipwa na insurer. Risiti yako, yani your digital receipt, ndio ushahidi wako. Mambo ni digital. Nyakoro mgajwang dakika na paga biro tok sangwen marokinyi machiegni meno kang marariyo mabende podwa dhi nyime gi thoro wach marwa kabende waparo rapar mano mar penj mar KCPE kabende duoko no chiu
odiochieng' manyoro. To bende maen okang' mogik ma bende piny mar KCPE ibiro bed kitimo e pacho ka. Higni osekalo 39. Emomiyo wantiere gi Rowere ma bende nyisowa kaka penj margi kindego nanitiere. Cleophas. Nyakoro Ramogi Jwang' bende kindego no koni mana ni piem osebede yo machalo nade. Wach ma bende wayudo kanyo e tielo no mogik kwa wuok kuom Rose Olang' mondo mi omiwa pach bende kotenore kod wechego mag piem e sikunde. Nitiere ote mathoth mantiere kar ka, bang'e waka otego mosedonjono kache mbui mar SMS mana 3:600 chakore sani. Kene live mar Facebook, X kata YouTube, oruna ote mari wadhi some mana e kinde mabiro bang' kosewinjo paro ka kuom Rose Olang' machiegni. Erokamano. Gima anya wacho kuom piem no en gima ber. Wan nokonyowa sana. Aparo an nitie ng'ama na piem go. Ni iluonge ni Brian Ogola, wi ok nya wil gi nyinge. Koro kano noyomba e penj, nawinjo marach. Koro gino nomiyo asomo mang'eny nikech nang'e ni Brian to nyaka ayombi. To gino ema aduoga neno kata wadwa manyisi ni notimo penj ma results ne oduogo nyoro ni. Piem be seche moko awuok kode to nyisa ni wang' ni nayombo Griffins, wang' ni nayombo Vinid, to gino more. Piem no ber nikech odhi omiyo igo an extra mile. To ka koro ji romre, onge number 1, number 2, mano koro onge tinde mondo atim matek, tek ni waromre. Koro gima anya wacho ni piem no to ber. To e wach mar CBC kanyo, aneno ka ober kendo rach. Nikech skills miyudogo. Meka jonyuolwa aparo ndalo mane gisomo. Mamwa ne nyisa ni gin nipuonjo gi loso oluth kuon, akia tuang'o kitamba mag gombegi. Koro yudo ka in gi skill makamano, to inyalo chako tich mora mora kata ka ok ondiki. Ituang'o to in iuso to mane kaka iyudo pesa. To marwa ni makoro irito mana ni idhi pango line, irito interview. To jibe koro ng'eny madwaro tijno, koro yudo tich betek. Komi thuolo mar dok mondo idog itim CBC kata itim KCPE makoro oserumo ni, mane madiyier? An anyalo yiero CBC. Inyalo yiero CBC. Keto kidwa penj. Koro at least macha anya dok to yudo skill moro ma anya loso go pesa. Macha ina book kuom isomo mang'eny, in over qualified books kae to skills ionge go. Mane ber manya wacho ni kuom CBC. To rach ne koro en mana ni onge piem no. Piem no ber nikech omiyo isomo matek. Nikech idwa ni yom ng'ane. Ka paro chieng' mane wan gi competition mar composition. To wan jo public to nitie no piem nyaka gi jo private. Koro chieng' no aparo wuoyi moro achiel kende manoyomba. To en private. To noyomba gi mark achiel e composition. Koro gino nomora ahinya nikech koro ing'eni kata ka wadhi piem to awacho ni jo private gi okiawa. Wewe gine kaka dhi yombogi. Piem no en gima ber. Koro kanyo ema aneno ka CBC dhi tero nyithindwa gi marach. Iwacho ni kanyo nyabede yo machalo Nyakoro Ramogi Jwang' mane kidieny bende awarango weche mag piem. E kaunti ma Homa Bay giwacho nade, wantie kanyo kod Ale Beach sani koro mondo mi okonwa ne achiel kachiel sani ni jodak e kaunti ma Homa Bay. To gin to giparo KCPE ni e yo machalo nade. Rowere kawuono wachiwo rapar. Mano mar KCPE, mano wacho ni mano be chenro, mano mar 8-4-4, 8 ni osedhi. Kidieny ni bende madhi timo penj mano mar klas 12 kata KCSE mogik. Gine magidhi tieko higni 4 bende kata higni 5 e mbalariany kalure gi kos magitimo. 844 biro rumo kodgi bende. Gima nigi chakruok nyaka bed gi giko. E giko mar KCPE Ali Abich, jodak e kaunti ma Homa Bay, degi wache ang'o kotenore kod kaka KCPE ni osebedo e kinde mokalo, mano kana gol duoko odiochieng' manyoro. Ali Abich. Cleophas Oluoch wachiwo makati Homa Bay kaendi ka thoth skunde mag primar mantiere kaunti kaendi ka moting'o skunde mag ji giwegi achiel kod skunde mag primar mag piny owacho pod dhi nyime kod keto mor margi kaluwore kod duoko mane giyudo maber e penj mar klas 8 mar KCPE mane ogol duoko mare ayango odiochieng' manyoro ka waneno ka thoth skunde otimo maber mokalo kaluwore kod duoko mane ogol nyoro kendo thoth skunde pod dhi nyime kod bago nyasi mag mor ka gi celebrate kata giso mor margi bang' jopuonjre mane somo e skunde gi nyiso duoko maber e penj mar klas 8 mar KCPE ma bende ne penj mogik mane otim higa niendi ka koro sirikal chano mar chako keto tim lai mar somo mar
CBC tok tieko penj mar klas 8 kata 844 mane orumo ayanga higani endi ka osebedo kadhi nyime kuom higni 38 mokalo. Mana ka wadhi nyime kod twak okinyi ma kawuono Ramogi TV abago twak kod mokum Rowere County ma obe kaendi ka wang'iyo rapar mar KCPE ka gin rowere ma bende nokalo somo mar 844 kendo ne gitimo penj mar klas 8 mar KCPE ma kone orumo ayanga e pacho kaendi odiochieng' manyoro tok kane osego duoko mar penj mar 2023 mane otim odiochieng' manyoro. Wan ka kod mokum rowere ma bende nokalo e system mar somo kamano ka odwa penjogi to gin ang'o ma ginyalo paro godo penj mar klas 8 mar KCPE ma sani koro ok chak tim kendo e pacho kaendi tok kane osego duoko mar penj mogik no endo odiochieng' manyoro. Achiel kachiel bochaw gi nyingi ting'iswa ni in ne timo penj mar klas 8 KCPE higa mane to ne time skul mane, tang'o manyalo paro godo penj mar klas 8 mar KCPE? Erokamano gi nyinga iluonga ni Asayo Gola. An achiel kuom joma ne otimo penj mar KCPE higa mar 2008 e skul miluongo ni Victor Msoga Primary School. En wach ma mit kabisa kendo en wach mar adieri ni KCPE kanochopo kata kane bironwa ne wan gi ikruok makende kendo ne wabedo gi mor. Kuom achiel kuom gik mane wabedo go gi mor nene ni diere no ne en adier ni dalawa mane antiere kata kawaye kuma nadake ne waonge gi gimiluongo ni pas migogo law. To kana winjo ni KCPE chiegni chopo machiegni to nadhi makwa kata pas ka jirani mondo ago lawa pas kabisa kang'eni odong' ndalo machuok tadonje KCPE kaka for example kodong' kata kaka kiny tadhi akwayo pas kawuono mago lawa pas kabisa mong'ith kabisa nikech adonjo exam kendo nadonjo ga kamor mar KCPE. Mar ariyo manyalo wacho kuom KCPE en wach maber na kabisa ni kane timo KCPE ne waluoko gi desk kendo ne wabedo gi ler chieno kabisa mane gadier ni ne tire time mane akwayo waya pesa mondo adhi ang'iego sandpaper madhi aluoko go desk to notama nochuno ni mondo adhi amany pesa kendo adhi ago makai got mondo adhi amany sandpaper maluoko go desk mondo ka chieng' sa mar penj noromo tabedo ka ler lawa go pass desk arudho maler kabisa mok adwa neno chilo moro amora. Mar adek manyalo wacho ne chiemo nikech wane watime e gweng' kocha mok town. Chiemo nikelonwa chiemo opogore kaka chapat ne gima ne wachamo mana kochopo dwe mar 12 Desemba. To chieng' penj no kanochopo to ne wayudo ka waya nokelonwa chapat kendo nokelonwa gweno wachamo. Magi chiemo mane miyowa mor kendo ne miyowa ilo kane wachamo gi kane watimo penj. Mane gima nyalo wacho KCPE mane watimo mane okalono. Erokamano ahinya Isaya. Erokamano biro chawo gi nyingi ting'iso ang'o gin minyalo paro go penj mar KCPE to ne time higa mane to be nyalo paro skul primary ma itime penj to ang'o manyalo paro go penj mar KCPE nikech koro sani endi lai manyien mar CBC chakore ayanga bang' ka penj mar KCPE ne otieki ayanga higani endi. Erokamano ahinya Ali. An nyinga en Zedi Ouma. Awuok e kar chungo od bura ma Karachuonyo. Natimo penj mar KCPE higa mar 2009 e skund primary mong'ere kaka Nyaburi Primary Integrated School. Ne integrated tiende ni ne wasomo kata gi jogo mabende ni kod ng'ol mopogore opogore. Koro gima bende anyalo paro godo KCPE e kindewa en ni kit mabende ne oketo ne itruok mabende ne ber mokalo. Ndalo adek Nyokora moge jong watimo mos mano gino motimore kar kanyo ka koro walalo ali abich kaluwore kod chal mar kor lwasi kaachiel kod gigo mag tudruok mabende notiyo kanye county ma Homa Bay. Nyokora moge jwang ka wayude ang wadhi kode nyime mano ka ntiere chuny boma no mano ma Homa Bay kama medo ngiso mathoth to mana kaka nakoni pod antiere kae kod Sharon Ong'ao Nyakanjira Jokanjira okalo penj dabal awinjo kanyo poch gi pak medo mana donjo aga ber ni nitie nyaka wacho nok gi kadho wach niya Jakanjira o top Migori County. Jakanjira ma Homa Bay County the top Migori County. Homa Bay to pod ok adhi lenge nyaka wacha nyakoro moge jwang untiere kar kae med oro ote mari bende mar poch gi pak ne jopuonjre mopogore opogore ageni kata wenda mantiere kagi gin go wetegi gi nyimine gi osiepegi wede girlfriends, wede boyfriends, wede jogi ema bende okalo penj angi konwa okinyi makawuono ni gioro ote machalo nade. Sharon wadhi okang' machielo mar chenro. Wadhi okang' machielo ang'eni waseloso kotenore kod piem bende ikruok ing'eni koro ka Cleophas okong' mwenda no kipenja an ing'eni nasenyisi kata nanyisi motelo ka dapok wachako chenro mar piny okinyi makawuono ni litna ni KCPE orumo te an na litna bende higa mar 2015 kanogol oko weche mag lando ni skul makama otimo maber japuonjre makama otimo maber
penj mar KCPE Musa inya kode kata ka bed nodwa dhi notimo ni ang'o nikech an nahere kata dogo ni CBC ni to koro en gimobiro manyien manyaka jowa ing'e ni nyaka koro wadonje iye malong'o ok wang'e kaka odhi kata kamano abiro bedo kaparo KCPE gi okenge mathoth kata mana rowere mwantiere godo kinyi ma kawuono be nyalo nyiso kaka rehearsal na chal penj ka nitimo nikech penj nitimo mana ndalo adek bang' penj ang'o mana timore ka koro go riti ne jopuonjre weteu duoko ka nawuok ida neno ni Cleophas to yuda di beloe koso kaloe anyona achakodi erokamano Sharon penj kan wadhi timo penj ne wach malich ahinya nikech ne wachako gi rudho desk kwaserudhe to wik makoro dhi mwadhi timo penj ne nitie gima iluongo ni autobook autobook ni ndiko weche mamit ne ng'ama ihero iwacho kaka ibro mise gi weche machal kamano alafu ndalo ka be apani weche simu kane gichako biro koro jomoko ne ngi simu jomoko ne onge mage chal mag weche alafu koro kadhi ka dimo penj aparo ni jopuonjo nopuonjo wanya koro kwadhi donje penj nikech wan watimo ne rehearsal chako Monday to wachako penj on Tuesday koro Monday no Mr. Weko ketigi kwano puonji kwano kabisa mo puonji gi mora mo penji nitie gima pok ing'eyo pod opuonji after the next day koro idonje kwano idonje timo penj to penj korumo ne wan gi milongo ni intimate times kaka wan ne joma ne nie mix school ng'eni weche rowere weche gi ng'eny koro kanyo kuma ng'ato chako ywak kaka kama wafwenyo ni kara jomoko kara kane jomoko sekawre to wakia tune klasa boro sikundwa ntie nyaka jomoko ni riwo negi arus nyalo paro kane oyudi tindo kama koro magi gik ma wane timo KCPE osepuonjwa weche mang'eny wow wacho kanyo ni ka koro mago weche arus go nochako ka CBC to dhi time nayo okweche ing'eni kano yudi samoro Cleophas ni koro we atim gi ranyisi kuom kata bed ni anta ni kinye kamano nin victim koro ni koro Cleophas waserore kodi ka wano yudwa nikech they weren't promoting that nikech idhi kacha mar somo nyalo paro pena nitie fountain pen gimoro mana chal ka pete kama nigolo to koro dhi kuod wi uwe e assembly akeni nyalo paro wach ka wananya no ne sani bende mano nyalo bedo gima kuodo wich ke wacho gikono gini ero watime kamano aya pon masani ginyalo konwa yo machalo nade kata kamano akia nen paro mane biro yo machal nade Tifina kurka kori e weche gi duto ka warango gi mana e kind skunde kata kama intiere mana kaka winjo kanyo bende kawuok kuom anyona iri kama intiere kacha ikruok ne penj no chal nade gi chenro mar rito penj kachiel koda ka thuolo mantie kacha tok penj mar KCPE kako rite mondo mi duoko no bi no chal ga nade ikruok ne penj ni mondo mokwongo mane pod waikore mondo watim penj to nen strict sana kendo ndalo no nokininde inindo mana ok ininde chike to kanindo moni biro kwanyi to iketo tenje pi mang'ich mondo inen nikech koro nen pressure moro ni ntiere moro ni nyaka ng'ano chaki kiombe KCPE school moro chaki kiombe KCPE gokinyi kuchako mondo school kar saa 11 japuonj chak nyiso koyombo uduogo ka ogo kudhi e high school to mane pressure mane chando ahinya but bang'e kwa setieko makoro warito duoko to netek samoro paro moro biro ni weki kadhi ot kawuono arita results to gito gini sechego ionge simu madang' ing'i results koro chuni ni nyaki dhi ot anto kuoma kamae to ano kwera ni kikawuogi nisani onge kumidhi beda ka results kawuono warito results lakini gima ber ni kaka na wacho mokwongo cha jonyuol na nen joma supportive kaka na wacho mokwongo cha nikech inyalo yudo jonyuol moko kaka sechego jo chako penjo ni to nyar ng'ane cha no yudadi nyar ng'ane cha dong ne timo o yudadi ing'eni koro jo village te dwang'e ni yudadi koro gi luoro no bene donjo ni koro kirem to ji jogweng bo wacho nade bro wacho nade but an gi mamora ni mama no nyisania ne
ngamano chulino film mitieko ni wain kare timnia we results oduogi moduogo no e mari kendo mane gima nomiya hopes makata thoughts moko mar suicidal angogo angeni chando nyithindo masani makata kaka results oduogo adwa miyo gi advice ni piny pok orumo piny pod dhi mbele miyudo no emangi dhigo koro kiki lose hope paro maliwa ahinya to bed kata mana max magi yudo ponono ni kata mana ka gidhi skunde mag secondary pod ginyalo timo maber magi kadh pinj aparo ni kata mana jonyuol Cleophas e kinde makamagi nikech ang'eni nitie nyithindo ma chunygi otho jonyuol moko be chunygi otho makoro nyathi samoro kana target mare ni 400 to yudo 380 otak mana ni emomiyo nokikalo pinj koro ne ni chiemo emomiyo ni nokalo pinj na uso yang mondo mi atir dang e skul jonyuol wa hore weche makamago nyalo miyo japuonjre kata ng'ama otimo penj bende chunye ogore ahinya nyabedo noyudo max mare maromo 200 to biro kata kod 210 otemo omedo gimore wiye kacha jewe ajewa mano kama entiere e gigi duto to nyalo bedo kode e yo machalo nade mano ka warango kit wach mosebedo kanyo kantie kendo mane gimomiyo mane gimomiyo support CBC nikech inyalo yudo ni CBC riwo pach janyuol gi nyathi nikech inyalo yudo ni or nyathi sikul odhi olos gimoro to gino chalo wach ni kata for example nyis gini gidhi gilos ot moko make box gi dongo bro dhi dalo dhi nyis janyuol ni mama kata baba omiwa gini walosi konya losi neno koro sama giloso pach janyuol riwore gi mar nyathi koro janyuol ni ng'eni nyathi ne chalo ng'ama kamae ting'eni 844 ngi gima chalo kamano inyalo yudo ni en kwan momi nyathi to nyathi kotere ne wuon go wiyo wil go kia koro ka penj biro penj mogiko biro kata ka nyathi orem janyuol ok nyal understand to CBC janyuol dhi ng'eyo chon dhi ng'eni nyathi na chal kama makata ka en kamae to elewa emomiyo CBC mabiro ni dhi konyo nyithindo mang'eny en gimoro ma isiro erokamano ahinya Steve nochal nade korka kori weche gi mag ikruoka ne penj ni bende ka irange mano motelo ne penjo wuon iwacho ni odhiambo motelo wan wanyakawo sandpaper to warudha desk mikia kata gibigolo kacha desk olokre rachar ichwere igolo gimoro amora e wiye kacha to kitieko idiko kacho ni remember Rosa Lang was here, Steve was here. Erokamano Cleophas. An kanya paro maber wachikruok mar KCPE nen gima lich ahinya nikech nyalo paro no gimoro amora misebedo kitimo e kindi higni 8 idwa dhi timo odiochienge 3 to mani ndalo ni mogik kiwuok e skul no koro mano joga kabisa mano kane kamora en rudho desk no nisewacho no ninya keto warudho desk kata loka to an extent ma odwa japuonjo no bed rachar onge mandiko mora mora ma bedo kanyo koro mano ne an ka no ken mane gima no joga gi rehearsal kwa sasa moro nok dani ukwel kata jodi gibo ke kanyo ke nitie gik moko manya bedo ni ndike desk kacha bende nyalo bedo bere itemo kata penjo koso kinde kane onge kata thuolo mar penjo ni ang'o miyo warudhe kama no penjo to excuse mane ne gin go ni ok adwar maandishi yoyote hapo hivyo to nok make na sense niko no warudhe mukadho kiasi cha to nok fine na kodok ikroka kendo kan ndalogo koro nyithindo moko sewenwa school wan jo class 8 wan e school kendo to ndalogo ne onge whiteboard wan watiyo gi chalk make sure ni sikwalo chok japuonj tidwa ndiko ka in notorious kaka wan notorious ndalogo idwa ndiko remember kumora mora idhi e cho remember Steve remember junior remember kumora mora midwa make sure ni ndiko remember alafu ndalogo ne podwa thindo kaka joma thindo wan ga gi gombo e class kanyo bintie kane nintie daga no gombru samare gombo nyako morti luor class 8 podo luor mange take ngato ber ni ki plan to kidwa wacho koro that was the time mane kinde makoro yudo chircha nikech ingeno kuteko penjo kucha kunero ichako chir keto gimora mora mane pachi gimora mora mane chunyi unamwaga yote kise keto ne kacha ine mi mwaga ato ni temo ne de kama to podo pari remember stay okay koro kisendiko giro timanyo kumore dhi keto ne kionge chir moro ma nyatero nego cha maningeno koro wiko ruda wuok e skul kabisa erokamano ahinya ote bende neno ka donjo kapok akawo ote Cleophas dong wadhi ir Millicent Adhiambo Millicent Adhiambo ng'eni untiere apaya wachoke achiel kachiel kendo koro sani
Millicent Adhiambo ngikonu ane uchiewe yo machalo na de kaun Kisumu sani bena ngikonu ni sichopo kanye angeni iluwo weche mopogore opogore kama ichope sani giwacha ngo kotende ko twak moro kawuono rapar mar KCPE imbe konu akona ini ikori nade ne KCPE mari koro kata duoko be no wuok mari kani ikori ne banki sayude KCPE orumo in kaka jafwambo inene nade ukinyi makawuono Millicent. Mana enya Cleophas kachel kod Sharon achiel kachiel kwa wuok Akala Game mabende an gi jopiny kaendi mondo mi watwa kotenore kod rapar ewi KCPE mabende odiochieng' manyoro iwacho ni edo e giko mar KCPE kuom igni 39 nyaka nochakre e higa 1885 ka kamano gi thuolo ni endi abro teri kachiel kachiel kapok anyiso kaka an anyalo paro ndalo na gigo mane watimo mondo jopiny onyiswa ni to gin kaka gin ere ginyalo paro kinde KCPE ndalo mane gitimo penj mar klas 8 gin gigo mane gitimo gik mane wuok weche penj ne chalo nade ka gipimo kod sani endi machiegni abo chako kodi ng'ina kamera mondo ichakna gi nyingi nyisa ni to in inyalo paro rapar mar KCPE nyalo paro yo mane ndalo mane utimo penj kipimo gi sani mana mapiyo chagi nyingi nyingi luongo ni Daniel Otieno Odamba Kambare Game to kakalo kaka ne watimo kata kaka natimo KCPE naneno ka ngima ne yot adieri kendo gimoko ne yudre maber books ne wayude school nigolonwa kendo ne miyowa kendo wan wawegi kuyudo kokalo kuka chiemo bende nochiemo maber chiemo wanyalo tede school kendo pesa bende ne yudre maber kendo malong'o to koro gi sani aneno ka tek ngima tek then kendo syllabus masani kendo bende ma okelnwa kaka new education mane jatelo mane magowa miluongo ni CBC aneno ka jonyuol winje pek kata kalo mapek nikech gik mitiyo godo chandogi kaka de ginyiew then idwaro gik moko ma basic tek books idwaro ma higi ng'eny makata kaka dwa jonyuol di yud pesa onge koro miyo ngewa masani otek kabisa ma ok ang'eyo ni to wanyalo timo nang'o. Erokamano machiegni ni nyalo paro rapar mane ma in go e KCPE mokalo chagi nyingi okay ilunga ni Ochieng James rapar ma nyalo paro mwalo primary kana adhi timo penj nanyalo wacho nanyalo safa nikech japuonj mane puonjowa by that time mane en class teacher ne ok en japuonja nochwadowa nikech nokonyal yie ni mondo mi dog lunch en no okonigo kinyi titing'o chiemo to chiemo maniting'o no kochopo sach lunch to en chiemo mang'ich koro chiemo mang'ich no ero ninyalo chame to kichame kendi ichame gi joweteni ne wane group mane ofom nyaka grube koro grube ne giendi ka ng'ato koso chiemo to en nonyalo nyiso ni mantie no mondo mi dhano cham koro japuonjo nitie kama noketo wa makata gi sani wan jomoko ma iwacho gi Kisungu ni you learn to share koro wan nopuonjowa makata kowe duoko marwa mar KCPE to ne wanyalo learn to share makata sani joma ne wapuonjorego ong'eyo mano koro abenda mor gi gik mana wayudo kane japuonj no puonjowa nikech marks mana wayudo ne okonyowa to gi gik bende manopuonjowa chande ne koro ber kabisa. Erokamano machiegni mana mapiyo. An kuom nyinga luongo ni Alfonso Umagelo an bende natimo KCPE 2009 but ka compare gi sani kinde gik mane watimo ne wanyalo dhi school chakre Monday nyaka Jumapil koro gik mane timonwa ne mana kaka jawadwa nowacho ni wating'o chiemo wadhigo school wachamo gik mang'ich ok waduog lunch koro kikompare gi sani opogore nikech sani oketi ni ati ji dhi school from Monday to Friday nikech ne gineno ni ati ka ji somo from Monday to Saturday nyithindo jony sana koro kitimo comparison masani performance masani gi machon inwang'o ka kendo performance machon ni malo moingo
masani. Machiegni mana mapiyo nyalo wacho. Gi nyinga iluonga ni Fredrick Otieno, an natimo penj 2011. To katimo comparison, nyaka natim penj gi sani ma KCPE norumo. Wayudo ni ngima machon ne biti yot, kendo ka ni a skul inyalo yude giminya kete iyi. Sani king'iyo kaka jonyuol struggle gi mondo yud migago ne nyithindo, gitiyo matek sana. Ema miyo yudo ka koa compare performance mokalo gi masani ni piny sana. Nikech nang'o, yudo ka nyathi biro to dok skul moko yudo gimoro. Kochopo kacha to lesson ma saa 8 onge gimonya winjo nikech en kech. Wakwayo ni ka dibed ni ka sirikal ditime maber mondo losnwa yor uchumi, mondo mi nyithindwa mawadwa tere skul higa makiny oyude yot maber korka somo. Erokamano. Erokamano mana mapiyo kwa tieko ng'ama chielo. Mokwongo nyinga en Collins Ochieng. An ja kalaka boda boda to wach mar penj masani. Penj masani aneno ka KCPE machon pogruok ne nitie malach gi masani. Wachaparo ni chon kata mana syllabus mane watimo chon ok ne ng'eny ahinya. To gi sani taneno ka odwa bedo kokora ahinya. Koro akwayo sirikal masani wan go mondo ng'iye gini mos mondo dwokwa gine machon. Nwach aparo ni kata mana school fees bende malo. Koro chon to ndalo na cha to ndalo mane watime chon to school fees ne piny. Ago erokamano. Erokamano, inyalo paro ang'o kinde mane utimo penj KCPE? Rapar mage ma in go ng'e kamera kacha chagi mako. Erokamano. Iluongo ni Peter Seje. Somo machon ne yot nikech ngima be ne yot, pesa be ne yudore. Sani ngima tek. Kalure gi ngima masani otek go yot nikech kata fees chulo tek. Ana wina mago erokamano. An gi nyinga Michael Oduor-Tela. Somo machon ne yot nikech chon kani chako nasari ni pimo mana imako mna iti. To ing'e ni amano iromo dhi e class 1 to sani mondo ipuonj kata nyathi e nasari mokadh nasari no modhi e class 1 en pesa maduong' kabisa. Koro wakwayo sirikal ong'inwa wach somo ni maber, nono somo dhi tamo nyithiwa mang'eny nikech somo sani oket gir ohala, ok en ka somo machon. Omiyo wanto wabro gina wana ni koro onge gima wanyalo timo, lakini wakwayo sirikal ni mondo mi ong'inwa wach somo ni, unless ok wanyalo dhi maber ahinya. Nyithiwa ok bi somo te, somo jo pesa mabro nyithigi bro dhi skul. Koro ka ng'adi, inyalo paro ndalo ni mar KCPE ne chalo ndalo oge ni manotimo, rapar mage ma in go kinde KCPE machon? KCPE machon en ni naneno kane watimo KCPE kinde cha ne ji nyalo seya gik moko ma nyithindo ne nyalo seya. To kinde ni to nyaka bed mna ni in iwuon ema nyaka jonyuolni sago ka ng'iyo gima idhi bet go e od penj. Mana kamano, atieko? An be kaka janyuola ni Caleb Otieno awacho ni somo machon gi masani opogore matin nikech kalure gi kaka ne wasomo chon jang'ini ne wan wasomo ga subject mang'eny to sani nyithindo somo subject matin. Koro an gima an go manda wacho ni duoko manyobiro nyotimre maber. Timre maber, aneno ka nyithindo ng'ang'ni, lakini sirikal to mondo ng'inwa kaka ichudo gi kaka itimo gik moko matin achiel ariyo. Mano kende. Ona mapiyo atieko. Abenda wacho ni an luonga ni Ezekiel Okoth. Somo ma ginene to ginene bato dhi mapiyo. Inya paro KCPE machon nade? Rapar ma in go KCPE. Rapar machon natimo. Anatimo 206 but masani to duoke mapiyo ahinya. Koro bat nuwa morgo. Ha? 206 nwatimo penj. Kendo watimo penj maber kabisa.
to masane ni to dwa buogo wa inya gine ne CBC ni to gine kawinjo ka mora kabisa. Sawa, kamano. Mana kamano Cleophas gi Sharon iwinjo paro mopogore opogore rapar ma oganda nigo ka gipimo ndalo timo penj klas 8 ma osekalo kata higni mosekalo gigo mana gitimo ma iwinjo ka jomoko wacho ka ne chuno ni gitedo chiemo giting'o maka ngik seche ma ji chamo lunch to gichamo chiemo mang'ich mondo mi ginyal dok gitim penj gitieko odiochieng'no. Ka kamano ananyalo mana paro ni kinde mane atimo penj na 207 ne watimo penj ka niriwowa ni manyo skul achiel manie diere ti iriwo kata sikunde apare skul achiel koro nwadhi e skundno to nwatimo penj mana kaka jo piny osewacho makala kaendi kata wan be nwamondo nanyalo mondo gokinyi chiew saa 11 atedo kuon gomenda achiel nikech nyaka ited gima ok nyal kethore ka ang' ochopo seche mag lunch. Koro kano gik seche go to wanyalo chamo gi jok ma bende ne ok onyalo yudo thuolo mar tedo mana kaka nosewach ni sharing gi dho ngere. Inyalo pogo ne nyawadu mane ok oyudo gimoro moting'o chamo mondo oyud nguvu sama utemo revision mondo ang' uchak timo penj modongo eko. Ka kamano gi thuolo ni endi aduoko ni mondo wan be waring wamed luwo weche ma bende nwawuok ne piny odiochieng' ma kawuono. Sharon. Erokamano ahinya Millicent awinji e makare. Puoch gi pak ne chio chon tedo omena gi kuon emomiyo ni nitie kumintiere okinyi ma kawuono. Puoch gi pak ahinya. Sharing is caring. Wabiro Kisumo e kanwa kendo omena. Kamano iwacho ni wapara ni chien ma en rapar mar KCPE koro wabe temno kaka ni temo e kinde mokalo. Erokamano ahinya Millicent Adhiambo. Sharon ntiere ote madonjo kuom. Ntiere ote madonjo wasomo na mapiyo piyo. To bende wacho ni ka mbaka mit mbaka kalungore sa bende riore haneno kwa donge matin ne dakika 10 mondo atiek chenro makama jopiny osebedo ka oro ote mage ng'eni ote ng'eny puoch gi pak bende oro ne jopuonjre ma bende notimo penje. Edwin Makosumba iwacho ni penje mokalo ni ne otek matin tago ne nyasero kamano kuom doko mowuok. Erokamano ahinya. Aya ote machielo bende nyakura moge jwang tie mar Jode Andrew owacho ni tuned in from Sori Karungu puoch gi pak ne Rowere go PM ema kelo maino mar timo gimoro. Wacho ni ogeng'o laxity. The market today is all about competition. Ote machielo biro bedo kasomo mar George Dennis iwacho ni an KCPE na kalo ni wach mama na Judith Auma South Game iwacho nyaka gweng' miwuoke. Iwacho ni japuonj mar kwano Mr. Sodo gi headmaster Abeno noketa tesre gi del nikech wiya ne tek odoko mana ni nahero somo. Aya machielo mantie kanyo Beatrice Ade wacho ni puoch gi pak ochopne nyithindo duto manotimo penj e higani. Kanyasaye bende wacho ni oselocho. Wacho ni moko oseyudo duoko, moko tieko kawuono biro bedo maber. Wacho ni jonyuol kata caregivers usetiyo matek kendo duoko erokamano bende ni jopuonj kokono ni gisetimo tich makare. Wacho ni Nyasaye ema biro chulo. Erokamano ahinya to mane nadier makene nikech penj mar KCSE bende biro bedo karumo odiochieng' ma kawuono. Janeno wacho ni onge gima ne mitna kagoyo picha gi polls bang' penj. Wacho ni mano nyar juma. Polls ni. Gina tingore enogo gi polls. Polls ni mani mar gol koso mane mo kweje kaka bunge polls migo go picha ni. Aya janeno no orunwa ne ote mantiere kar kanyo. Aya ote machielo mantiere kar ka waranga ne moko makoro ntiere kar ka ka warango kar kae Machoko Samuel owacho ni kalewni abich ka imoyo to tuo kuom dakika 10 kara lewni 10 tuo gi dakika 10. Ng'eni jo CBC ok dhi yudo penj ni mano science paper basani uye Depende mano jo CBC ok be yudo kochopo sani. Nitiere ote mapontiere kar kanyo mara Julie oro ote mara bora ahinya ka wacho na ka paro penj na mar KCPE mana timo higa mar 2005 e sikul mar St Anne's Aero Primary School. Wacho ni mano mayudore Aero penj no was very tricky, full of logical questions. Ne wanene kaka penj mayot sana. Anyalo paro ka watimo science paper immediately kan invigilator osechokotese mose dhi godo mano to japuonj mar science mano Mr. Hongo Patrick korka obiro revise kodwa that paper. Penj number 1. Penjo number 1 no penj ni nyathi gweno otoyo tong. Wacho otoyo tong kende koso min gi ema otoye koso tong emumuch kende. Jite class ne ondiko ni gweno ema otoyo tong eka nyathi owuogi. Wacho ni mane en penjo mane orongo jite class mane oweyo the whole class gi chuny mool
ne wang'eny e class nikech we were in 2 streams each 100 pupils. Lakini nene wakalo maber. Mae en Julie mano manyar Kisumo kanyakwar achiel kende mayudore Zimmerman Kamiti Road. Aya, mano nyaka nyakwar. Iwinjo ote no? Awinjo, kar nyathi gweno kanyo kata ambe dina yudoro. To revision u revise nango. Pepa dong kusidi ng'ato dhi adhi adalagi. Utieko pod ubet kumoro. Beni mane makeloga gimoro ni uchako loso to ng'ato wacho ni kwano chaka no wach ni yuda ne exterior angle. Tidogi wacho ni the sum of 2 interior angles equals 1 exterior angle. Kata go mantiere straight line cha. Koro kumede to sum to 180. Koro mondo me yude. Tidogi ipenyo ng'ano ni dong ne en 60. Tidong kanyo kidong kendi nikech joko gima ber ni asa ne 65. Aparo ni revising bede na rach mana ka pok itimo penj, ka pok itieko. To kusetieko to koro karabna chunyi to koro rito mana duoko. Cleophas, watika na chenro makawuono. Oya maber ni odondo mana dakika adek kendo twatieko wada tiyo kode moro makare mondo mi wayud thuolo mar wacho gimoro amora montiere godo okinyi makawuono. Tang'eni koro ang' wachagi kuri kono ka intiere kod Rosolang, ang'eni ang' waluor mondo mi bang' bende ang' watieko kone kama wantiere kod Emmanuel Anyona kachiel koda ka David. Koro watemo nyiriri 30 mar mondo mi kik waketh ne jowete wasadonge. Rapar mar KCPE. Koro gimoro achiel ma aparo, wan ndalo mane waikore, ne wan gi gimoro miluongo ni evening preps. Ni ting'o joma nigi mattress ting'o mattress, joma nigi par ting'o par, tudhi ukete skul. Koro wasomo gotieno. Ka japuonj nyalo biro to biro puonjou, lakini ka japuonj onge to onego usom. Of course ne nitie joma ne nindo be, lakini ne en time mano ketwa ni wasomi. To ndalo KCPE go jopuonje ne biro kendo ne gipuonjowa. To mane gima nyawacho ni nokonyo ahinya. Nikech revise, penyo moro amora ma in go, iwacho to ichako ipuonjo kendo nyaka understand. Ote mari ni jopuonjre masani mantie kar kae mano mapiyo piyo ka watieko gitimo penj girito giseyudo duoko magi girito donjo form 1. Ote mari nyabedo mane kuom. Gima nyanyisogi ni osetimore. Koro sani kati you agree osetimore. Gimi nyalo timo en mana ni accept marks go. To mondo ikete pachi ni kuma dhi mbele ni abro timo maber. Mi Tatiana microphone. Tatiana, iloko nyingi kendo, Tiffin. Anasemia Tiffin, Tatiana. Kamano. Sawa bro dhi mbele gi nying no. An gima nyalo wacho ne jomo tieko class 8 sani ni magiyudo ne margi. Onge kaka dangi loki. To gima danga nyisgi kendo ni piny ok orumo, piny pod dhi mbele. Kaka sani kaka idhi medo mbele gi somo, idhi medo dongo, idhi medo ng'eyo gik matimore oko. Kasto gima nyalo wacho kendo ni idimbri ibed nyathi maber nikech kata kitieko class 8 ok ni setieko sikul. Sikul pod dhi mbele. Mane gima nyalo nyiso gi sani. Erokamano ahinya. Kore onego bed ni koro odhi e chiro kik owe donge. Aya, erokamano ahinya. Steve. Kapok akono ja klas 8 motimo penj gimoro, wachaka pare KCPE ni gimondo mana mondo skul malich. Nyithindo mo jo CBC bro miss mondo mano kit mondo mano mondo go skul mana be okelonwa matunda bang'e. Okay. Nyathi mawinja obed nyako kata wuoyi motimo penj ne mar klas 8, obed ni yudango gime yudo no e mari magi gige piny. To ang'eyo en gombo mar ga nyithindo ka nyathi nokotimo penj mar klas 8 to dhi e national school kata extra county school. An kan kai anya bedo janeno, an kan atimo penj na nokakadha ahinya. To nadhi e mixed school. Na accept, na yie gima na yudo. To koro tich midhi timo kachacha ema bro keti kumoro. Sani an Kenyatta University tono kada ng'i max mana yudo gik mana kuma school mana utera do kachopo kuma ntien. Koro beda gi hopes gimoro amora boy ine mikito tich matek gimoro amora mitimo. Kik give up in life. Erokamano. Aya, Anyona, waniri koro wach mari mogik. Ago erokamano. Critical thinking, analytical thinking, problem solving and flexibility. Mago abilities ba masibisi ka kadhimbele nyaka gingi kaka nikech KCPE no deyo ji ang'wengi. Amomiyo rowere chamo nyasore dala gigo simbi e gweng' nikech bang' ng'ato kosetieko skul onge paro gimonyalo timo gi sane maber. Katieko adwa go erokamano ne jopuonjre naga mane ni Aria, Mr. Jambok the late gi Mrs. Ochoro mag jopuonje mano mako lweta to kanyi ok nya wil gi Mrs. Ouma. Mrs. Ouma en japuonja Lutheran but nen wayana be not mako lweta wuotho koda igni 18
kopuonja weche mag ngima gi weche mag skul. Ago erokamano kabisa e wachno. Erokamano ahinya Emmanuel. An owuon kadwa wuoyo gi jowa motimo penj mar klas 8, daher mar nyisogi ni opportunities ng'eny oko kae. Wan ndalo mane wasomo ne wan e kor gweng'. Opportunities moko nobayowa nikech ne waonge ng'eyo. Sani kata kuma aye mawego waboda Kasipul to wan e Karachuonyo. Nitiere foundations mang'eny maneno kocha. Just to say, nitiere moro luongore ni Philip Aroko Foundation en ei Kasipul. Ano ko sponsor nyithindo maber kabisa e skunde. Koro inyalo wacho ni nyathina ni samoro yudo max matin ok onyal dhi e sekondar, to nitiere opportunity moro kamoro. To being ni waonge ng'eyo, ok inyal ng'eyo. Koro waduto wasambaza the information mondo jowagi kik bedi 100% transition cha odhi mbele. Mar ariyo, adaher mar kwayo sirikal mamalo. CBC winjo ka jonyuol ber to jonyuol ywak ni chudo ni malo. Koro to wang'eyo ga ni fundamental rights magwa kaka jo Kenya, wan gi right to education doge. Sirikal ong'iyane na kaka onyalo harmonize wach mar fee ma nyithindo chulo e CBC ni. Konyalo bedo reduced to bedo maber mondo nyithindo osom kanyakla. Mogik, daher mar pako jopuonje na mano konya e primary momiyo koro an kama antiere ni. Degi onge, de ok abedo president mawego. Madam Monica Okech opuonja kizungu maber kabisa e primary kuma ne antiere. Ne wan gi moro kendo ni Mr. Eric Saranga opuonja kwano. I almost got an A-plane. To being ni mago nosekalo, nyaka koro wapargi. KCPE rumo, lakini gin pok girumo ngima dhi mbele. Koro jo Kenya wabedo kanyakla mondo wakonyre. David, wachni mogik otieko. Wachna mogik adwa kalo pak kod poch kuom joma notimo penj Kenya duto, kendo adwa pass my congratulations ne school mar St. Agnes Educational Center, Ebenezer, St. Anne's, Aero, Karanda Primary, and all schools in Mantie, Nyando Sub-County. Kendo giduondno adwa kwayo serikal nikech sani wantie e phase manyien mar CBC. To igachiel ma wasebedo ka serikal dhiro implementation mar CBC ni, waseneno lokruok mang'eny matimore. To lokruok no obiro gi chandruok mang'eny ma omiyo ng'ama ni piny pek. Koro akwa serikal ka ginya fuong'o pek no mondo kila ng'ato oyud yot mar somo kendo tero nyathine skul. Erokamano ahinya. David mos japuonje igolowa ka. Sa ng'adowa. Amoso japuonjna Wilfred Ochieng, Eric Nyapuoch gi Imelda Nyongesa. Erokamano ahinya. Puoch gi pak Rowere mabende nwantiere godo kinyi ma kawuono. Sigana muchiwo paronwa kama nene. Wagono erokamano ahinya kuom biro e TV mar Ramogi okinyi ma kawuono. Kanyakla kodi nyaka rom ga jwang' do wachango. Erokamano ahinya kuom kete kinde ka kinde e TV mano mar Ramogi. Sa bicho seromo nego bedna wuoka chenro makamano wachako sa 12 mar okinyi nwantiere gi Cleophas Oluoch mabende ntiere godo ka. Ibed godo rama kare warad kendo juma mabiro. Nyinga Sharon Ong'aw. Nyoko Ramogi jwang' onere juma manyien. Bed kod weekend maber. Ka nigi japuonjre motimo KCPE yudo duoko mare. Tedne gweno moro, tedne gima inyalo yudo machiegni. Kik irit mana gweno kende, inyalo bedo kod alot. Alot bende en healthy. Ted alot kanyo, ucham, umor. Ugone Nyasero kamano kuom duoko makamago. Kae waromo chieng' wuok tich kakelo ni mag tuke. Lig ma pacho ka duogo. Gor Mahia rakore kod Moroni Youth alap ma Raila Odinga Stadium Mabei. Uchopi, urit kwe ka une pap makamago. Urit stadium. EPL bende duogo. Mago kod mathoth abokelo ni nonro mag weche mag tuke chienga wuok tich. Mano sa achiel nyaka sa 2 to chieng' ngeso kiny Emmanuel Ochieng Emmanuel nitiere kod ote mar wechego mag pau tuke. Koro ikete mana kar Ramogi TV anyinga Cleophas Oluoch. Jakisumo kanya kwar moke unyaka sango. Oriti masani medeno Ramogi TV.